isebedo ka itiyo gi omenda mabalang' e ohala mari. Sani koro inyalo oro omenda kowuok e akaunt mar Equity nyaka e akaunt mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity kata di *247# kata inyalo tiyo kod line mar Equitel. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity. Arwakini machiegni nyakora moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo kolni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oluoch. Higni 4 mokalo, paro mar chako Lish AI Labs mane nyalo bedo kamiyo jende tije ne onyuol. Dr. Mark Matunga kod lange mutiyo godo e Lish AI Labs nobiro gi paro mar kaka inyalo gol tije kawuok e pinje maoko kendo itudo gi jok manyalo timogi e piny Kenya. Mane gimomiyo kawuono warango kaka nochako kambini. Kendo en kambi mosebedo ka ringo kuom thuolo mar higni 4. En ang'o momiyo nochako? Nyaka sani mor mane moyudo e tich makama. An iluonga ni Mark Matunga. Ane jakom mar board mar Lish Labs. Lish AI Labs manie achiel kuom programs kata kambi mawariware gi jowetena mamoko, directors mamoko. To gima wang'iyo maduong' en ni kaka wanyalo bedo kod tije ma rowere timo e mbui. Tich ma nyalo bedo ni ng'ato kambi moro Amerika kata kambi moro man kata mana London kata kambi man Germany nigi tije ma gidwaro mondo mi otimnegi e yor kompyuta. To gioro nwa kaeto wamanyo rowere kata jok manyalo tiyo tijego. To gitiyo gi e kompyuta, to gi e mbui kanyo kosetiekgi to kendo wadeyo gimiluongo ni send. Ka wasetimo quality assurance to gidhine kembe manomiyo tijego. Vijende ma kata mana rowere ma otiyo tijego ichulo directly nikech ng'ato nigi account mare. To gimoloyo ahinya en program manyocha waketo machiegni kod sirikal ma wariwore kod iluongo ni Tibet Authority mondo mi waket kanyakla paro kendo wariwre gi mwandu matin ma wango. Wakony sirikal to kod rowere ma sirikal kokalo kuom Tibet gin giketo computer labs e Tibet ka Tibet. To wan wabiro to wamiyo vijendego tije magitiyo e Tibet kun magintiere go to gitiyo gi e labs mantiere polytechnics go. Koro wan wamedo jiwo rowere mondo omed tiegore e yor tiyo tije mantiere mbui, mantiere internet, kata wanyalo luongo ni digital jobs. Ing'eni gima duong' ahinya ma dwani mondo mi ng'ato bedgo en computer. To komedore gi mano, computer kende ok oromo. Dwani mondo mi bed gi connection kokalo yor mbui ma waluongo ni internet. Thoth magi iyudo ka e gwenge gionge. Mane omiyo ayie kod pango ma sirikal ni godo mar ng'iyo ni e ward ka ward nitiere cyber cafe moger kata ginene iluongo ni giluongo ni innovation hub
ma rowere koro nyalo dhiye to gitimo tijegi. Mano en gima muhimu kabisa, nikech inyalo kata mana bet gi kompyuta kata inyalo bet gi tablet, to kionge gi connectivity onge kaka inyalo dhi timo tijego kata kaka inyalo yudogi mitimgi. Ne wakawo thuolo ma wariwore kod Kenya School of TVET to kod TVET Authority kod kambi miluongo ni Google to kod kambi na machielo miluongo ni Africa Center for Advanced Technology to kod Lish AI Labs, ma wabedo piny ma waloso curriculum mabende abiro nyisi kaka en apani moro bende nasegini mwaloso kaka inyalo puonj ng'ato. Koro curriculum no sani nitiere e TVET moro amora e Kenya ka, mabende dachielo kuom gima mor ni ambende asetimo ne Kenya kata ne vijende ma inyalo tiegori mapiyo kaka inyalo tiyo kompyuta, to kisetiegori mapiyo to then imiyi account to ichako tich kompyuta kuma intiere. Koro kata ji larore manyo tije mamoko, te thuolo makoro in go ka tinyalo dhi e kompyuta kanyo itimo tijego. Ok en gima lich ahinya ma ng'ato nyalo bet ni luoro. Koro seche moko ok dibed gi pesa kaka private sector minyalo keyo labs gi e kuonde ginene Kenya mangima. Mane momiyo pachwa en ni ka e TVET ka TVET kata iluongo nang'o technical school, sirikal okente kompyuta kae to gichak gidhi gikawo kompyuta gichak giketo ICT labs ginene ICT hub e ward ka ward. Koro wan gombowa en ni koro wamanyo tije oko, moko wamanyo Amerika, moko wamanyo Europe, moko wamanyo kanye, nikech mane kaka pinje moko kaka Philippines to gi Singapore bende omedo gerore, nikech gikawo tijego tijego tinde nitiere kompyuta, gikawo tijego to gitimo to giduoko ne joge to jok magindiko itimang'o e chulo. Koro gombo maduong' en ni mondo mi hubs gi kata computer labs gi obed ni okere gwenge mang'eny. Nitiere, awacho ni nitiere geno ma vijende kik bed gi paro moro ni koro gin future gi koro rumo. Nitiere geno, nitiere thuolo mag tije mitie mbui miluongo ni digital jobs ma jomoko kuomo kaka an Mark Matunga, nikech mae area malonye moloyo. Wasetemo matek mar mondo mi watudre gi sirikal, waket tijego obed ni nitiere, ma bende en morna ni mano bende achiel kuom gima setimo ne pinywa ni kata ne rowere mantiere e Kenya ka. Mane omiyo no kwa create opportunities machal kaka digital jobs to kod foreign jobs ma president wuoye. Bang' winjo sigand Lish AI Labs ne Jaramogi Jwang' alatiri nyaki kaunti ma Embu nitiere ojende manobiro kumoro achiel. Tainya ma en sigand Charles Ochieng' ne en gi siso mar ng'eyo gigo matimore e nyamburko manomiyo chako Ochieng' & Brothers. Mano en kambi Jaramogi Jwang' mosebedo ka thedho nyamburko e yore mopogore opogore. Mor mane ma oyudo e tijni to nyaka sani osekelo ne yuto machal nade monyalo wacho ni adieri ohala en mwandu. Nyinga wuon en Charles Ochieng' Anyango, anyuola e gweng' moro ni Alego Masumbi. Alego Masumbi ni Siaya County. Kama wantie ni wan kamiluongo ni Embu, watiyo tij panel beating, spray painting, kod mechanics. Buffing be wagoyo, mane wadak go Embu ka. Na chake higa ma 99 Embu ka. Nahero tijni nikech nahero mtoka. Koro kana donje tich ma mtoka to nadonje kod wiya te gi kora te nikech ne tich manene smoko kana dhiga limo wadwa mona Nakuru to naneno ga kotiye koro nahere nagombe ka momiyo nang'e kapod asomo. Garaja ni iluongo no Ochieng' & Brothers
anana sol kaka anno brothers ne wan kodgi kapuonjo gi tich ka to ne gi opt gi yawo tijegi. Koro ding mane nying mana chako ka yawo tich kech nan kenda nying mar Ochieng and Brothers no pod remain. Koro Ochieng and Brothers kae warieyo gache mag accident mag insurance mogore piny, wawicho gi range ma smart, waloso gache mag kembe companies kadhas miwa tich, waloso gache mag individuals. Wan bende koro chama wakawo miyo koro wanyiewo gache wa mag salvage to warieyo, wago range bedo maler kabisa, watimo buffing, warieyo chases aila mag lori mo obanre gi mago duto watime iye kae. Ka wapuonjre tich keche wapuonjre tijni Embu ka nene wan vijana karibu vijana 4 wadak pamoja. Koro nene wachako gimiluongo ni savings kuom pesa mane wanwang'o. Ne wapiem timo gimiluongo ni savings. Timo savings no nomiyo wachako gimiluongo ni chama. Koro chakre kanyo nyaka sani chama osemiyo waendelea kod tijwa ni masawa keche shida konwang'i matin to chama konyi. Chama miyowa loan ma biashara, koro miyo wachopo kama wachope kod business wani. Embu kaka nasewacho ni nang'eyo tijni kapod asomo kadhi limo brother na Nakuru. Nitie watna mane tiyo tijni Embu ka. Koro kaka en tich managombo nochuno mondo jonyuolna omanye, then ne giloso kode na yiebna biro puonjra tich e tiende. Nyasaye nosekawe lakini nowe koseng'isa tijni kendo nosikanisha kod wateja wengi. Customers nomakago mang'eny ma bang'e waduogo kendo bendo wamanyo mikwa. Ingen customers bi manyo na kod ratiro. Koro amane kaka nadonjo Embu, koro pok awuok Embu nyaka nadonjo no pod aendelea tich. An kod higni 26 e tijni keche achake 1999. Koro higni 26 nyaka sani challenges osedonjo. Challenges mokwongo en kijande mwapuonjo tich go. Gin kijande ma ok wang'eyo tabia gi kendo wayudo gi waromo kod gi seche mwabiro puonjo gi tich no. Sama wabiro puonjo gi tich no en kijana mapok idak kode kia tabia ne kaka chal. Koro ibosomo tabia ne kalure kod kaki endelea kod puonje tich. Koro inwang'o seche moko ng'enye gi inwang'o ka winjruok kod gi bedo matek kalure kod kaka tabia gi chal. Challenge mar ariyo en challenge mar KRA. Kalure tich ma jua kali ni seche moko ka ok iluwe malong'o biluwo gima sirikal dwaro kaka gik moko kaka file returns, inwang'o ka seche moko penalty ma KRA goyi en penalty ma seche moko kinyal miyo iendelea kod tich. Koro gik moko kaka penalties ma KRA go mago nyalo moni mondo ilor tich. Alafu challenge machielo en seche moko wane piny jogi to rent ni malo. Piny jogi ng'ene en piny ma odongo. Koro lopegi kata kinwang'o kamoro matin tiwinjo ka rent ni kwayi. En rent ma seche moko kokiji kaza malong'o to nyalo moni bende kendo bende endelea kod tich. Biashara ni chula. Ochula nikeche nyaka kama chope ni gimora mora ma an go e nyinga biashara ni emomiya. Kechonge biashara moro kendo masetimo mopogre go ma. Koro gimora mora ma da wach an go e nyinga tijini emomiya. Koro anyalo wacho no tijini chula kendo omiya grow. Keche kata sani ariembo mtoka mara nikech tijini. Nyithinda dhi e skul gisomo maber kech tijni. Lope bende wanyiewo kae
wan go komekwa en koro kuond mwanyiewo gi en kuond madakiteri biashachi wanyiewo gi kuond maboyo boyo matin, lakini waneno kama go gin achiel kuom dongruok ma tijni osekelonwa. Koro anyalo wacho ni tijni tero maber, ok en tich marach. Ng'at machako halani anyalo ng'ise mondo chako halani to omakre kod jok ma osebedi iyo halani kuom higni mang'eny mondo ong'e bero halani kod rach mar halani, challenges ma wuoye ka. Mago duto kiseng'eyo idonjo halani ka koro in ng'at manyalo tiyo halani. To kidonjo halani seche moko koking'eyo berne gi rachne, to seche moko inyalo decide no rach mapema chon, ama seche moko inyalo decide no ober chon to pod ok ineno berne. Koro dakwa jok ma seche moko onge gima timo mondo giamka gibeda kamano, giamka gimany tije ma aila mag lwedo mwatiyogi, giwinj advice mimiyogi mondo gibed kiny odiochieng' ma chelo ginyalo nwang'o mapatogi. Nyakwara moke jongwa ka uyueyo masani e chenro mar ohala gi mwandu. Ka aduogo kae kod ja ohala mar juma. Kik idhi mabor. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon bagolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111. Lu chenro ni Ngeso ka Ngeso, saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata letre jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Arwaki ni machiegni kendo nyako Ramogi jwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete karka e chenro ni. E kaunti ma Mombasa, e gweng' ma Utange,
waromo kod ja ohala mabende tweng'o mano Elvis Otieno. Elvis Otieno nochako sigande mar tweng'o chien kapod en e sikul. Bag ne nyalo yiechne nyawadgi kata to kawo to twang'o to loso. Mano e kama noyude siso mare mar chako wechegi mag tweng'o kata bedo gi siso ahinya e tich mar tweng'o. Nyaka sani osekelo ne yuto. Bang'e nodhi otiegore moyudo tich. Tij andika ma bang'e noduogo weyo ka oluwo lek mare mar tweng'o gi siso ma entiere godo. Kawuono warwako ne kondo mar jo ohalawa mar juma. Iluonga ni Elvis Otieno Oiti, aja Nyakach kamoro ni jimo. Koro kidhi jimo nitie jimo nitie ariyo e Nyakach. Nitie jimo malo ponge to gi jimo mwalo rageng. Koro wan jo jimo mwalo rageng. Koro turwa kidhi kichopo Katito, Paponditi, Arambe, Rageng, ichopo kwa Nyoro stage. Koro kichopo kanyo endo kipenjo korgi meja. Iteri atira nyaka dalawa. Mane dalawa. Koro an fundi tweng'o ma itija atweng'o Bamburi area ema wantiere yo mar utange road kai ma wantiere matiye. Koro amor kuom biro maru kendo amor sana. Tij tweng'o to chutho wacho no nyuola. Mane kaka wache yo maber. Kech wuonwa ne tweng'o. Wuonwa ne en fundi. To ka wuonwa ne tweng'o to niyudo ni time mane wuonwa tweng'o ni endi no nyalo we lewni to kobiro to yudo kananga cha sitwa ng'atie. Ambe dakia gima timo lakini atiye maber mako biro to yudo kananga cha oti maber. Koro nobedo kamae makora chako to ne nyithindo bag mag school, akero negi bag, atimo negi repair, mana mbese ga mantiere kor gwen kar kanyo. Koro nodhi kama ma wuonwa tho. Koro ka wuonwa osetho, te manera okawa, obedo koda for only 1 month. Te ma kar kanyo. After that 1 month, anatwango gimora mora manie field mar nam. Tijni nigi mor sana. Nikech tij tweng'o chalo tich mar ofis. Iwuok kod gokinyi kisego brush madho chai, idonji bet, iler nyako dhiambo. Koro mano mor mokwongo. Mor mar ariyo machaka yude tijni, omiyo nyalo bedo machiegni gi family na. Iyudo ka nyithinda nyalo koa sikul gichopo ira kar ka gidhi sikul gokinyi seche moko gikadho ira ka dipo na monde tich kogwen. Gikadho ira ka kore ka gidhi sikul. Koro omiyo bedo machiegni kodgi sana nikech en tich ma family na nyalo biro ira saa asaya. Koro mano kendo mor machielo. Mor machielo bende mayude tijni en ni omiya chiemo. En momiya dak Mombasa. En momiya gero nyaka oda Mombasa kar kae. Mana gi tich mar tweng'o ni. Koro mano mor sana nikech ka ichulo rent, ok en gima yot kidak e town tichulo rent. Changamoto mokwongo en kifelo customer. Kech inyalo ni stima olal, mashinde gitiyo gi stima kaka gin ang'wen. Koro seche ma stima olal to ina gi problem. Sama stima olal to in gi problem maduong' kech machines ochung' te, aonge backup generator. Koro kaka aonge backup generator, iyudo ni ayudo hard time sana. Ki explain ne customer be samoro yudo ka ode kuchocho stima no olal. To area nini ema stima olal. Koro seche mi explain ni stima ne onge kaka udhi meet. Okudhi winjoru. Koro most of the customer gi rude ma samoro ng'ato nyalo kata yanyi. Moko nyalo go forward kata dwaro goyi. Inene. Koro kanyo bedo problem sana ma once na bro bedo gi backup generator, tapa ni problem na solution. Another problem machielo en jotich. Kaka wuone no kanyako no yudo liel. Koro kosa yudo liel en ng'eni chule gi motiyo. Koro samo onge do tich ochung'. Chako tij tweng'o ni yot to kendo be otek. An ka nyiso ng'ato na chako zero, odhi wacho ni mano motivational speaking. But it is true. Achako zero, I resign a tich, mani ichula 1,000, 1,500, seche moko ayudo 2,500 in a day. Ke chula papiswa, tich matiye ne chula. To nochopo kama koro nayudo ka okadwar tich mar andika. Awinjo ko kan comfortable, kachopo kacha, I'm not comfortable at all. Manyiso boss nacha ni I'm resigning, okadwar tich sani. Anadhi ot ywe adwaro tija. Sina shilingi, aonge yo mora aonge namna Elvis kamano. Adhi yot gidako gi nyithindo. Kasebedo for something like 1 week, nan gi pesa matin 2,000 mana tiyo chieng' no, mana we tich no.
pesa ni namba mbanya for 1 week ine kana sema mbanya for 1 week kaso etich kama natiye no ema client wae kama natino madwaro ni mondo ane matini yani tijano an mano wacho ni nyako make sure ni matiyo tijano makoka nyal tiye to mano mama no yawa tijino kor mama mane ochono mama ni mo omiyo ngano namba na ngani ema no miya order mokuongo first order mare tije mago security mag watchman kamino iluongo ni B2K security an mana kongo twango ne gi order mokuongo mar uniforms koro mane kaka nyacha ko tich order no kaka no miya deposit mar 60,000 nadhi anyiewo machine minyono cha mar 10,000 alafu achaka nyiewo gi overlock bende mana minyono mathin no indo ma ne ngi moro 7,500 alafu pesa modong akete material tijino natia tia ka aonge pesa machamo yani repair mikelo na gigi rende kaya chan kech nene wang dhoth ok na yawe duka e veranda kama tie kanya na dake single room tatiyo gi machine minyono no ko kar kanya koro mane kaka na chake just one client mia deposit niema emo yao na wangayo koro ngama nyalo nyiso wach manyalo nyise kochako tijni e ngima masani chako tich ok yot kata mana chako tich mar uso njugu to e barabara ok yot nikech mondo mi raise that 500 michago do ala ok mi gima yot kidwaro 500 obedo ga gima yot kok idware koro gima nyalo nyiso ngato ni mokwongo olos ground mar tich yani obede kamoro mondike kama bende nigi tich mang'eny kosebedo karka do en makosa but mane the only option kwa mfano fundi ko bere duka na karka obedo kada 4-5 years kai nanda mai management customer dingi okode mong'eye mamoko nigi namba ne maiye kanyo benti customers madhi truste mong'eyo ni koko mulo tijino to customer no kawo koro seche mise yudo ji ailagi idhi do customer masami onge duka to kokel tich ine koro customer mano nyiso tayari ni in gi customer makati wuok kacha to biro kelo ni tich kuma intiere koro mani gima nyalo nyiso ng'ato moko oyud kambi monyalo beti ma en exposed onyalo interact with customer kagineno fudinani kama intiere ni ka onge ting'eni en mopimo ji en mowuoyo gi customer en mochiwo namba na koro en option onyalo chiwo mara onyalo chiwo mare koro ineno gino en gima rach but the only option okane kantie option machielo ineno kosebedo kamano odhi gen customer kokadho kuom duka ma intiere cha koro sama owuok kacha kata odhi oti mane iot mane iode kama koro tiyo mane iot customer achiel ariyo adek ka biro kelo ni tich kacha koro kosekelo ne tich joge mare dhi rifa jomoko ire with the time odhi bedo ni en gi uwezo makoro nyalo biro chulo duka mane kowuok obiro e duka oyawo duka but kik ng'ato tem dhi yawo duka kapok ichako tich an gi kambi na ma register Elmat Designs obedo registered e Facebook wayudore Elmat Designs Facebook nini Twitter Elmat Designs alafu Instagram Elmat Designs yani Twitter handles te wayudore gi nying mar Elmat Designs namba mar simu en 0712 706 589 namba machielo en 0735 253 953 mage nemni kama yudora godo
Nyakora Mogajwang' isewinjo sigendni manyalo jiwi kendo nyalo geri e weche mag chako kendo tayo ohala e yo makare. Mane morwa pile ka pile chenro mar ohala gi mwandu. Koro wabiro kama intiere kendo juma manyien mondo mi konwa kaka ni chako ohala kendo kaka itaye e yo makare. En moro mara ni bedo koda na chak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro sani wachope giko mare. Tudi koda kendo juma manyien ka wamenyo ni ohala machielo. Wamiriek ni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch.